Ero kamano kuom keto Ramogi TV ka endi wadonje buch jopiny ma kama goyo mbaka gi jalony weche mag uchumi men FCPA Hesbon Omollo. Ero kamano ahinya kuom wasiche gi jatelo. Imbo bro yieni mondo migo simu mondo penj achiel kachiel mondo FCPA Hesbon Omollo duoki ane to koro wadhi timo nang'o gi uchumi wa machalo ka gima hinyo jopiny. Omollo ero kamano ahinya kuom wasiche gi. Ang'o miyo kaka World Bank sani okoro ni higa montiere mar 2024 ni uchumi mar jo Kenya dhi dongo gatamala 5.2 to jopiny to pod winjo mana pek mar uchumi ni. Ang'o matimore? Aparo ni projection mar World Bank nok ne okorach, en adieri ni uchumi mar Kenya dongo. Mak mana ni kalure gi kaka uchumi mar wachalo bedo matek seche moko ng'eyo ni to uchumi modongo ni odongo e yo mane. Tini nyaka ng'i sectors ma wantiere go mar uchumi marwa. Nitiere financial services sector ma kamoro nyalo dongo moloyo migawo machielo. Nitiere infrastructure. Tinya yudo ni kama japiny ogoye tachni, kama ohendni matindo tindo nitiere, onge gimotimore maber. Mano nyalo miyo japiny neno to ere dongruok manitiere ka an to achandora. To gima nyaka ipenjri to bengi man thurwa ka, obed Equity, obed Cooperative Bank, giloso pesa koso giloso pesa. Iboyore gini giloso pesa. Tieni gin uchumi gi ogerore. Ang'o momiyo uchumi gi ogerore? Kamoro pesa gi kar mondo gimiyo nyango gotieno mondo tim go ohala, to nikech sirkal mar Kenya oketo mayot ni omichiwo atamala 18 kaka sani bond mano bedo floated en 18%. Ka an bank ta an gi pesa, ta aneno ni pesa nani atim go ohala, donga abro miyo sirkal mar Kenya kar miyo nyango otieno ma ok an gadi ni bochula. Giko higa tibi wach ni uchumi mar Kenya dongo, to dongo e lwet ji matin. Mane miyo uchumi seche moko nyalo dongo to dongo yo ma ok ni kare. Mane miyo chenro ma sirkal keto nyaka neni dongruok mar uchumi ni en machopo no nyango gotieno. Koro sekta mo nyango gotieno gadhiambo nitiere nyaka mimi jingo motegno. Machalo kaka agriculture, yor pur. Nyaka wane ni pur watego mondo mi okonjo piny. Ibo yudo kaka moro jago no ma puro kahawa kata chai, kamoro ni neno kane gimor gi wacho ni ana yudo bonus. Elwet Wanjiku kata gi Mogaka gin giwinjo maber. To nyango ma kamoro en ohala mo nyalo timo kamoro onge thuro maber. Koro kalure gi kaka uchumi chalo gi kaka piny chalo, ni kaka pesa ketie to uchumi dongo kendo neno piny. Nitiere chenro moko Omollo ma inyalo tim mapiyo mondo mi res jopiny. To nitiere moko mitimo bang' ndalo buora kata pur miwacho no en gima nyaka ikwongi pidh cham miduogi do mipur mikaye. Sani ang'o minyalo tim mapiyo mondo mi ores jopiny ma sani ywak? Paro ni gik minyalo tim tie mang'eny. Mokwongo en ni gisani wang'eyo ni thoth jowa chandore. Kodhi kar jodongo nitiere cash transfer program mamiyo joma nigi peka obed jogo mosechopo higni 70 yudo kaka gikonyore, to ni sirkal miyo gi pesa matin ma ginyalo konyorego. Mar ariyo, nitiere bursary program winjo ka ji yuago cha. Iyudo ka jonyuol mang'eny onge nyalo sani. Bende inyal neni bursary ni ochiwe sa mowinjore mondo mi weche mag somo obed komoko motegno, ma ok ni ka ionge pes bursary ma odeko cha to kore kwamo gi nyathi e dhot. Ma dhi miyo japiny yudo winjo mayot. Mar ariyo, weche pur ang'e ni itemo wacho ni mano ok en mapiyo. To kinono thurwa ka, cham machalo kaka oduma en gima chiek bang' dweche 3. Omiyo koket chenro makare wane dwe mar kagik dwe mar 6 biro ka, koth kamoro wanyalo koso dweche 2 gi, to kagik dwe mar 3 wakomo, kagik dwe mar 6 kamoro ikeyo. En mana ni samu keyo itimo nadi cham mikayoni. Kamoro yudo ka sechego bei koro lor. Chien kacha nwa yudo kane wakeyo dwe mar 7 higa mokalo, bei cham nodhi olor ma ji pendo kare mogo mane ji yuago ni koro ae $230 sani en $70 gorogoro. Mano timre sa ma ji okeyo. Wanyalo keto chenro ma sirkal sama ji okeyo, to koro in kidwa uso dumbi te use bei mamalo, sirkal nyalo kawe to kane kato miyo in kaka japur iwinjo maber. To bende wanyalo kete ma ng'ato ka ng'ato bende temo bed japur ma ka sa keyo chopo tok ni pesa ni matin ke yudo to chomo duka. Piny kuru ijaluoka
to ichomo duka ok inya bedo ga lote tie odi mage migepe makwa watiego to bedo mayot to mano dwaro ni nitiere program machalo kaka mag keyo pie thuchewa tieni dams wager moromo ma pi nitie inyalo bedo gi piped water kuonde mang'eny to mano miyo ngima bedo mayot ne japiny aparo ni mage migepe makawa miyo mijingo to tijno bedo mayot ne jopiny. King'iyo sirikal ni Omollo nitiere kaka giketo maino e kuonde ma ok kony jopiny kosang'o matimore nyalo miyi Eurobond nitie ka wachulo interest mare mar to king'iyo jopiny giywak ni CDF pok ochopo jikech kayo jomoko mama moro be nwuoyo kawuono penjo Ruto direct ni to koro igero udi nikech ang'o to jowa to pod ni e dhoot to kodhi sikul. Sirikal ema keto maino e kuonde moko nego gikete maino kosang'o matimore ka de be ni ok gichulo Eurobond no kata kaka neno Ethiopia, Zambia gi Ghana koro sani ok ochulo margi to be gin mana tie gintie ting'eni Eurobond kade ok wachulo to gimiluongo ni rating marwa dodok piny tieni kiny kidwa dhi olo pesa oko kacha to interest odhi malo. Aparo ni onego be ni wang'e ni sami dhi ka hola to hola ni otami chulo report wuok ni ng'ane ok en ng'ama inyalo mi pesa to wang'eyo kaka uchumi mar Kenya chal usuru mas trilion 2.4 sani to budget mane okadh gi wajumbe ma koro go kokogi ne en 3.6 trillion penje wajumbe ma Kenya gini kama sama ne kadho budget ma 3.6 trillion mikone mane courage 1.1 trillion ne dhi akanye en gowi to kose ole nyaka chule ka ok ochule kinyok di ole omiyo mano ne be ok en gima rach ka wachulo Eurobond mak mana ka wasechulo Eurobond to de wa prioritize kaka wachulo weche mag CDF gi mondo mi nyithindo oyud kony to gimoro nitiere ma kamoro jo Kenya ok ong'eyo kawuono wan gi gowi mar trillion 10 gi wiye nus gowi no ma en trillion 5 en gowi mwaolo pachoka tieni out of 10 trillion nus mare waolo pachoka to interest mwachulo en atamalo masani kiriwo to how mana paga bich 15% mar 5 trillion en billion 750 pesa ni akanye en ushuru monyango gutieno chulo koro ichulo suru mondo modho chulgo interest ang'o madwa tim mondo mi mage wakethi mondo mi pesa obedi ni nyalo bedo uchumi wa nikech kamoro waywak ni pesa wachulo Eurobond to interest be wachulo banks ma Kenya ka ibo yuro ni banka banko loso pesa to pesa gi giloso kanye o giloso ne gimiyo nyango loan giloso ne gimiyo sirikal mar Kenya loan mane kama inyowa ne wantie gimoro ni interest rate cap chien kacha mane nitiere interest ma bank ok nya chajo makalo to bank ginogo koko ni gino hinyo gi ni mondo yawnegi gibiro miyo jo ohala pesa nyaka ne yawnegi kanyo ng'iye record onge ja ohala ma gimiyo pesa pod giketo mana pesa gi e government bonds gi treasury bills onge kambi mora matimo maber mugi kata dhi mana Microsoft gini maloso atamala par e higa teni best performing company gi dhongere can only give return on investment of around 10%. Kaber, makane paro mar 10% noduogo kanyo. George gonwa simu ka George kane thika. George imore. Raina. Yes, George dhi nade? Adhi masawa. Ero kamano. Penjane penjo ma in godo no. Apenjo ni. Hello. Awinje maler. Apenjo ni. George ro chane lalo manyi ke ne simu. Inyalo loso percent tieni ka tiyo gi milion 100 to kat kambi oringo maber ta loso milion 10 to ohala mane ma sirikal mar Kenya timo monyalo chulo ng'ato 18% mano nyise ni nitie makosa the architecture mar financial services sector rach jogo mane financial services sector nyaka wadog chien nikech we cannot pay over 1 trillion in debt service mano nus mag taxes mwaso to koro wada timo nango nge abiro kanyo mai bang daka chielo chieng be gocho nwa ka chieng ni ka lego chieng oimore chieng nyapa ni simbe oi ka wuno okti maber chieng akiani pod ni winjo chieng oimore chieng
Pani chingo kwinjo maler wabrogo. Idhi nade baba? Abi maber, ana lego pa. Penja ne penjo ma in godo no. Mokuongo mos na jalony. Kamana kao. Pero kamano jalony. Koro penjo man go. Wawinjo to wach ni kutuno penjo to nano malo odhi maber. Wan wi kaka jopiny. Wan to wahinyre kendo wapuonjre kaka. Pero yo ma sirikal nyalo kawo. Makwan wawegi kaka jopiny nowinjo shida. Wakali teko mwaneno kata mini teko mwaneno kung shudi kuma mang'eny. Okay. Ayudo konyo kiro hamano treva muchikan tak nyabira. Ero kamano chieng. Apa ni wan gi Timothy bende wan go kanyo ka ni Oma Bay. Timothy oimore. Yes, idhi nade jaduong'? Ani maber. In gi penjo moro? Ani penjo. Okay, mano Timothy olalnwa. Chieng' penjo ni ere yo ma sirikal nyalo konyo godo jopiny ka koro wachopo kanyo. Uchumi rach. Aparo ni uchumi rach to korach ne ji machal. Nitiere kuonde morach ne ji ahinya, nitiere kuonde morach ne ji yo moro ma ok rach ruok. To mane momiyo sirikal keto migawo maneno ni joma chalo kaka Otieno mogochono nyalo bedo ni kama woche diego ahinya. Makane parono matin wabiro wacho woche madiyo ji wakwinja ni Dorin wacho nango. Dorin gochonwa kwa Mombasa ma isimu mogik mwakawo mondo koro wadhi mbele gi Twak. Dorin oimore? Oimore. Nam chumbi dhi nade? Ero kamano. Duoke radio, duoke TV ni piny matin mondo kwa winjre maler. Duoke duond TV ni piny matin kwa winjre maler Dorin. Aonge ka TV anoko. Ipenjo. Ana penjo ni kuom wacho chumi ni. Ing'eyo jomoko wacha. Kata jomoko nyalo goyo samoro jomoko winjo maber. Lakini wacho piny hinyore. Koro napenjo mana jalony niya. Okun kango moko minyalo kete kata gik moko inyalo kata ngima inyalo ng'ade. Yani inyalo pange gik moko mondo mi at least odoge chien kata matin. Okay. Nikech kata kendo sino ka jonyuol ywak kata ne wach mar basari nie. Yuwa moko gi nyithindo dok skul bende jopuonje be dwaro pesa. Koro no sirikal kata gik miketo moko mang'eny gi to giko ginie kama japenj yude shida nie mondo ginene kaka gikonyowa. Okay. Ero kamano. Ahinya. Erokamano. Aparo ni Dorino oywak adieri ni uchumi rach. Kendo kaka wache chon kacha nitiere kaka samu uchumi rach to kamoro Trevor orach go moloyo kaka orach koda. Achiwo ranyisi mar sectors madhi maber. Kidhi e tea sector. Ohand joma puro chai. Iyudo gi ne giyudo bonus mang'eny. Mwandu gi odhi oko nikech chai watero oko. Omiyo pek ma giyudo pogore gi ng'ama ni pacho wayudo. Kidhi e kahawa bende kamano. To kiduogo pacho waka, migepe wa momako nwa motegno chalo nade. Yiena wach kama Trevor. An kadongo higa ma 80 gi wiye. Desemba ne wapono pamba. Nwatere factory store kiyawo school to an gi school fees nitie. Pur pamba nodhi otho. Wan gi jotendwa. Wan economic activity mane man thurwa mwanyalo gore. Yande nadhi e piny mar Busia. Ayudo ka governor Otuoma odhi owinjore gi jo Rivertex. Ni kose pidho BT cotton e Busia County. Ni BT cotton ni itero siling 250 siling 50 kilo. Ogara market ang'oma mono watim makaka joluo. Wan gi nam. Ere kaka watiyo kode mondo mobed gi activities. Mano long term. Dani serikal nitie gi seketo moro ne hinyo piny ne joket gi mang'eny. Mak mana gi okonego beni ko higa ka higa. Kech loke kamano to kama dwa kelo mwandu ne pacho ka kunye gore ok nyabi to ja piny ma bende dwa dhi ng'iewo kata mafuta bedo gi pek. So nitiere gigo ma hinyo ja piny mogik. Achiel en stima mitiyo ge ot. Mar ariyo en mo
kata mafuta miole mtoka kata mar transport mar matatu midho. Magi sirkal nitie kaka nyalo jiwogi. To biro dwaro paro matut mondo mi los wach stima, nikech Kengen uso stima siling 7 ne Kenya Power, to Kenya Power uso siling 27. Tiene gimedo siling 20. Ang'o miyo gimedo? Nikech nitie independent power producers mosebedo ka manyodho remb jo Kenya. Gin giuso nyaka idle time, sama ok golo generator ne okotiyo pod ichule. Koro yudo ni kiriwo bei to Kenya Power ng'iewo stima kuom gi siling 120. Kato komedre gi to gigolo mana 33%, 67% wuok Kengen. Koro chalni Kengen chulo negi to pod bei ni malo. Mano dwaro reform. Wajumbe nigi tich ma ginyalo timo kanyo. Mano mana achiel kuom ranyisi. Bech mafuta ming'iewo wawacho ni nomedo ushuru VAT ni. Nitiere kaka wanyalo duoko bech mafuta piny. Wang'ini to taxes mang'eny gi donge wanyalo gola matin to wawe moko. Kwa timo man to wadhi konyo japiny, nikech crude oil prices to dok piny oko kucho. To kibiro ka tiyudo ni bech mafuta pod ni malo. So mano wanyalo timo ka wan gimlo ni tax policy. Manyiso ni ibedo gi geno ni bech gik moko dhi chalo nade e yor ushuru. Mano miyo kata joma dwa kelo mwandu gi pacho ka yudo yot. To magi duto te kiriwo biro mane e pek mar ngima ma japiny yudo ni. To moro malit moloyo en wach gowi mwachulo sani. Opek kabisa. To pod wamedo chule. Iwinjo ka chiwo ranyisi 750 billion interest mana domestic debt kende. Interest ni odhi ne ng'a? Billion 750 higa ka higa ni wamiye ng'a? Wamiye bengi mang'eny ka. Wamiye insurance company moketo pesa gi ka. Sama gikawo pesa gi giketo kanyo, Onyango ka dwaro loan ok nya yudo loan. Kaeto mondo timo ohala mondo ochumi odongi mondo ji ochul taxes mang'eny. Koro bedo matek. Higa moro ne owachnwa ni Kibaki nomiyo budget wa obedo mayot. Ichako gi budget ma obalance. Mane mamiyo koro iolo pesa matin, koro ok idhi kwa pesa kagi kacha. Kato bengi, koro kar mondo kao pesa ne norito miyo sirkal. To koro dhi okawo pesa omiyo Onyango. Waparo ni ok mabor chien kae, ne banks yudo koyawo counter e oko mar dhot. Gi uso loan ka ng'ama uso njugu e bath office. Nikech pesa ne sirkal ok lar gi jopiny. Mondo sirkal kik lar pesa gi jopiny, nyaka ket chenro makare machakre gi budget. Ka pesa mwa solo suru en trillion 2.5, budget obed 2.5 or 2.6, kik wachore mbele ahinya. To kata kwa olo to ol matin. Mar ariyo, ka wa keto chenro mar budget waseloso, to wachak waduoge kama ja piny ole pesa ni. Interest rates mano wagolo cha, capping mano waketo mano ket ni okenya olo pesa ne ja piny e interest makalo atamalo 9. Wadog kanyo. Ka wadog kanyo to wabro konyo sirkal mondo chul interest matin e pesa ma olo kuom jogi. Kato jogi be neno ni kar miyo sirkal pesa ta miyo Onyango mondo chumi odongi. Piny dongo ka pesa wuotho kendo chiedho kind oganda. To pesa ok nya chiedho kind oganda ka joma nigi pesa gi mang'eny kaka weg bengi okawo gi ofundo gi e bank girito mondo gimi sirkal. To be olit moloyo nikech yudo ni seche moko kambi mar sirkal kata parastatal okawo pesa gi okete bank. Bank no miyo kambi sirkal 9%. Kato pesa kambi sirkal ni emo chako miyo sirkal 18%. Olosa tamalo 9. Koro wachalo joma ketho uchumi marwa. Nyaka wadog back, and ma en challenge to joma tayo uchumi marwa through central bank. Our monetary policy nyaka warong'i kendo. Mondo mi wabed gi uchumi manyalo konyo jopiny kumwa chomoni, to wadhi dhi kamarach. Tamor ni nitiere migepe 3 moseket man kare, but kar financial services sector kama interest ni e malo ni. Nikech pesa mwachulo interest momiyo banks gi e pesa madwa chulo go CDF. Kech macha 750 billion, CDF walaro pesa di pesa matin. Pesa momiyo counties teko reo en 350 billion, poko chopo 400 billion. To no mano tin ne pesa mwachulo interest ne pesa mwalo banks turwa ka pok wadhi oko. Wiri kata gi Eurobond, ke Eurobond interest ne piny. Ong'eny but podo piny, and less than 7%. So oken gima kare ka wan kaka jo Kenya
wadwa kawo mwandu waduto wachulo bengi weg bank ema winjo maber. To gigi dongun kaka jolony osebedo kuwacho ne jopiny kaendi kata jo sirikal ogogogo ang'o mamono gi loko gini nitiere mibadhi moro iye kae nikech gimiwacho to winjore maler ahinya. Ng'ama nokelo chik mar interest rate cap niluongo ni Jude Jomo ne MP ma Central Kenya ka noriwruok ne mane ok odok e bunge to nokelo chik mane konyo jopiny. Chieng' mane gidwa golo chik no ne giwacho ni chik ni kogol to banks dhi kawo pesa gi koro gimiyo jopiny. They non report ni bengi mane owacho ni gidhi kawo pesa gi gimiyo jopiny be gitimo mano. Adieri mar wache niya ka ok wawacho adieri to wabro go pinywa ni piny. Sirikal wanyalo seyo to wapenjre to sirikal kosegolo budget 3.6 trillion ushuru monyalo choko en mana 2.5. Ka ok omedo ushuru to nyaka be ni omanyo rieko moro ma ushuru dhi malo mokimedo. Mano be pod nitie. Ma KRA nigi ting' mapek mar loko gimiluongo ni tax to GDP ratio. Pinje machalo mar Kenya onego be ni tax to GDP ratio en atamalo 30. Mane standard mosepim piny mangima. To Kenya wan wago atamalo 15. Tiende ni kata ka ok wamedo ushuru ne jo Kenya waketa rieko mamiyo wasolo ushuru yo ma wasanyo ushuru ma waseketa chik to wanyalo choro ushuru malo moko wamedo ushuru kata achiel. Penjri ni ute ma Nairobi gi tete kigolo 7.5% ma chik no wacho ni gichak chulo sani mi riwo gi tete en pesa mang'eny. Ang'o amono wa map gi kar mondo mi wadhi ni wachako wacho ni jawala ni be wachako mawo gi. So Commissioner General mar KRA nigi tich matek. Nyako doge drawing board mo pang gi joge gin gi geospatial equipments maginyalo tiyogo gi technology manyasani magimenyu ute duto me Kenya ka. Omiyo ng'ata ma onego beni chulo ushuru chulo ushuru ma ok omedo ushuru. Ang'eni sani osebedo kutremo loso wach mar tax policy miwacho no be apani osechopo kata mere bunge. Osechopo bunge. Chandruok maduong' en ang'o? Nitiere ywaruok moro ma nitiere kosen mibadhi kosen ang'o? Ang'o matimore? Aparo ni bedo ni waonge tax policy en makosa mwasebedo go higni mang'eny chien ka. To mano be en achiel kuom gima osemiyo jogo madwaro kelo mwandu gi pacho ka chunygi go dikidiki nikech sama iwacho ni kelo mwandu ni Kenya ka in kata gi investment miparo ni bang' higni 5 to pesa ni uduogo tiwacho ni ei paro mari tax en 30% mikete kwan bang' higa achiel tax olokore 35. Tiende ni kane dhi recover pesa nini bang' higni 5 koro en higni 6. Tiende ni predictability koro onge. Koro ka in ng'ama jawala tiko ni kanyo koro kadwa kete pesa na. Mar ariyo sani nitiere shares mantiere capital markets ma thoth kembe ma ok okete mwandu gi. To gika ma koro ipenjo ni to pesa na dang' akete shares nango to sirkal mar Kenya to nigi bonds gi treasury bills ma ichulo kata sani gichomo infrastructure bond mar 18%. Koro gidaro mwandu gi gitero kuno. To be gika ma koro odhi optung' ma gipenjre to kae ka kete pesa na kamoro nyalo lokora Ghana ma chieng' moro Kenya otamore chulo otamo koro gichako luongo joma no kawo pesa gi okete sirkal ni pesa ni to wan go lakini ok wanya chuli 18%. Koro nyaka duok interest piny. Mago timore be. Nitiere level mar gowi ma kosechopo to kata mana pesa ni mane paro ni keto cha koro kamoro Kenya yudo. Mane momiyo hii penjo seche moko na ng'ome nyaka wachul Eurobond. Kosa chulo Eurobond ne nyalo jemono mang'eny kabisa. But gima duong' makenda adwa wacho ni nus gowi marwa ma en 5 trillion wachulo atamalo ma average oinga 10%. To nus modong' then is the same amount mwaga oko en money en dollars koro fluctuation gi weekend in Kenya shillings nyalo miyo idho malo to pod wachulo an average of about 4-5%. Okay. Tieni it is still cheaper to borrow externally but kawa stabilize economy marwa ma shilling ok med bedo ma mandhem kata ma yom ko tenore gi dollar to wanyalo bedo gi chumi motegno. Gimoro kendo ka wacho kama paro ni ber ka wacho ne jopiny Federal Bank mar America by August 2022 ne oketo rate margi at 2.5%. Kawuono rate gino en 5.5%. Tiende nang'o gisemedo karibu 3%. That 3% means that the dollar bedo motegno moingo currencies teme piny gi that range. Mano sama timore
apaka no goyo pinje matindo machalo ma Kenya matek molo kako go pinje ma kamoro stable. Mano bende changia kata medo jiwo kata hinyo uchumi marwa kaka Kenya. Omiyo dola be medo idho. Omiyo dola medo idho. Okay. To koro sani kwa ng'iyo wach mar pending bills mosebedo ka ntiere kanyo, ng'eni setimo nonro moro matin kanyo. Ponono ni sirikal nyalo chulo ji gope te magin go. Nyalo konyo uchumi koso pod di mana bedo pod wan mana kama tek. Chulo gowi ber. Ng'eni kan gi msach jotich 100 million. Ta chulo msaran. Sama chule tangado 30%. Mana sedongo asechoka choko suru kaka Kenya. Sama imbo mi 70% cha. Idhi eduka ing'iepo moko chako duogo ne serikal kaka tax. Omiyo mano miyo uchumi dongo. Omiyo ok en gima ber ka gowi nitiere ma poko chul moko higni 10. Incha timo nonro e counties wage ma Kenya te. Incha kawo thuolo mang'iyo county ka county chakre 2013-2014. Ma yudo ni gowi ma counties gi osechoko ma pogi chulo en 160 billion. Mano counties me Kenya te. To gima no mako dhoga gi wuoro. Ni gowi gi kachaka nono ni to ang'o momiyo gowi gi oa kanye? Nikech county ka county miyo pesa. To budget be giloso. Kiloso budget, ito gowi ni akanye. Afwenyo ni nitiere kwano moro ma counties wage timo. Kose mi bilion 5 moa Nairobi. To kamoro isego kwani chulo msara gi gik bidwaro geche ma governor, yudo ni kawo bilion 5 no. Koro tiene ni pesa no dhi rumo te. To kori penjri to ere kaka adwa timo development ke chik wacho na tamalo 30 mar pesa ma spend e county odhi e weche mag dongruok. Koro koni bilion 5 obiro. To usuru monyalo choko kaka county ka en kamoro milion 500. Koro milion 500 kimedo gi bilion 5 ok dhi romo 30% ma development. Koro iwacho ni bilion 5 mano Nairobi cha akete ni en 70%. Koro amedo 30% mondo chop bilion kata 7. Kato mane budget amakalo. Kata dhi miya tich amore miya contract na dhi atim. Contract no wacho ni on source revenue dhi bedo kata 1.5 billion. Tingene choko mana bilion 5. The difference mar 1 billion and pending bill. Koro bedo ni counties okoyudo target mar own source revenue mane gi lieko ne gidhi yudo cha. Mano kore ma bedo gowi mar pending bill. Na timo nondo mariwo missed target mag own source revenue. Ayudo ni en exactly 160 billion. Tieni there is a direct correlation gi dhongere between pending bills e counties gi missed targets on revenue projections. Ang'o miyo counties project revenue mamalo kamoro governor ging'eyo ni ogidhi yudo to nikech chik wacho ni nyaka ket kamano giketo. Kuonde counties moko biro ni governor oloso budget maber to kochopo assembly to MCS dhi medo. Omiyo saa miyudo ka county nigi pending bill penj ji ariyo. Mokwongo en governor nitero budget moko donyo nang'o. Mar ariyo penj the MCS makadho budget. Gikadhe nang'o king'eyo ni ung'eyo ni unyalo machoko milion 500. Ang'o mi ukadho ni udhi choko bilion 2. Tung'eni ok nyal. Omiyo jowa ema hinyowa wawegi jotelo ma yiere ema hinyowa. Okay. Koro kwa tieko mogik ni so koro sani piny ero koro tek gi jopiny. In kaka jalony mar weche mag uchumi ang'o ma koro ng'ato nyalo timo kobet e ot? Idhi ng'ado chiemo moko chiem didek e odiechieng' koso ang'o matimore koro? Ang'o ma ng'ato nyalo timo mondo mi oyiekre maber oyud ka onyalo bet kamoro mabet ber? Aparo ni mondo mi konyri sama piny tek en ni ikawo budget cha to koro ing'e ni koro irido kanda. Iko ni piny to koro tek. Na nigi 50,000 e dwe. Pod achama 50,000 e dwe. To bech gik moko medore. Koro ichako ng'iyo to mane manyalo weyo. Koro iyiero ma not essential ting'ado oko. To kopogore gi mano, ka in ng'ama bende nigi temo, tinyalo temo yore moko ma bende miyo yuto mari dhi malo. To kungo to koro wawe. Ng'eni tenjo moko mane kungo pesa moro ni pesa moro inyalo kano 5,000 moro ka moro. Koro kane kungo ok nega koro kungo no koro bedo matek. Koro mikungo kamoro idhi duoko piny matin mondo mi iyud kaka inyalo dak nikech bech gik moko bende oidho. But sama mano timre nyaka koro ine ni yuto mari iyudo yore minyalo chwale go malo matin. Kamoro inyalo timo ohala moro on the side, kamoro nitie technology. Jogo matiyo nitiere tije mitimo nyaka online.
koro inyalo teme riwo 3-4 ka mondo mi yud ka gino balance ni maber. Mane mwanyalo timo, but maduong' moloyo en ni pek mahinyo japiny ni onego bed ni jotelo ma wayiero, gavana, senate, to kata sirkal kochakre gi president chenro mamiyo pesa dhano. But riyo mahinya kendo mawinjo chunya ahinya en ni wachulo interest mamalo ne jogo ma sirkal olo pesa kuom gi pachoka. Thoth gi gin bengi. To jo bengi gi nowuondowa ka giwacho ni ka interest rate cap manoket cha ni kogol to gidhi miyo jo ohala pesa. Ja ohala ok nyal yudo loan sani mana dieri. To kata kiyudo loan mimiyi gi 22% kata 20% ok inyal chulo. Onge ohala midhi timo mi lost 20%. Mi chul loan madugine ok nyal timre. Kwa dwaro ni uchumi odonge kata pinje madongore maber, loan ok onego bed ni kalo double digit, onego bed single digit. Onego bed ni 9% ka duogo chien. Atamalo chiko ka duogo chien. Mano nyalo mi itimo ohala mi chul. To kosechopo 15 mano idhi pay. To koro king'iyo kama indiko tieko ni wadhi dongi igni adi mondo mi weche obede maber. Sirikal osebedo ka go koni gi koni mar mi wauri gachiel, mi wauri igni 2. Kini kinene kaka jalony. Weche gi dhi bedo maber higa mane. Wadhi nyore igni 4, igni 3, igni 2. Na wacho gimoro e studio ka igni moko 2 mokalo. Ni na neno malit ne ng'ame dhi yier ker mar Kenya. Kech na ng'e mzigo mapek mano dhi kawo. To na lieko kinde no kendo pura medo lieko sani. Minimum en igni 2 chakre sani. Eka wabro neno ber bang' mano. To mana ka waluwo tieni chakre 2025 kadhi mbele eka wadhi chako neno ber ka waluwo kendo waketo chike mamiyo kik wamed usuru to kendo gowi bende budget wabed gi gimino wa reduce gimino deficit. Maka chike go koketo kokadho mapiyo to kata higa mar 2025 mano bro chenjo. Though ka paro chien kacha manifesto mar Kenya Kwanza ne nitie gimoro ni fiscal consolidation. Tiana ni higa ka higa fuok me kind ushuru mosol gi budget mosom nyaka bed ni wamedo diye. Kamano ma ochop kama koro gidwa rom. Itime mos gradually. Kwa temo manto wadhi konyo piny. Mar 2 nitiere pending bills manitiere at national level. Ging'eny gin almost 600 billion. Amana chiel kuom jolony manie task force no. En geno ni ka ose puodhogi to nego chulgi. The same thing onego timre counties wa nikech counties wa osenego jowa mang'eny ma jo ohala. Ng'ato kawo loan okawo milion 10 okete ndara bang'e higni 5-6 pok ochule. Dhano osedere. Mondo mi wabed gi lokruok makare kato counties wieno kamoro na an governor kora wuok ng'ama donjo kula winjo weche manotimore kanantie counties gi through IBEC moriwo gi deputy president gibed piny gin tim nonro pending bills gi mamoko achien gi ka gisepuodho gi to giyud yo ma ginyalo wuoyo mondo mi magi bendo chul nikech jo piny inyore to pesa gi kochul pesa gi ema miyo kendo chiero economy. To ka ok wachulo jo ohala gi mano bende wathiro dongruok thurwa nikech in kaka driver kamoro were ma Nyasaye omiyi ok ni etimo ohala kata yawo duka. To ng'ama ne nigi were mar yawo duka gweng'ja wasedhi waseko mu anim. Ka ok omiyo gi thuolo mondo mi gimbe gi were mar fur kamoro ni kuom ng'ane fur mare. Ka in gi were mar timo duka iran duka ni tiloso pesa ni kik wapodh duka ni. Ka in contractor mong'e gedo magedo maber wan gi contractors mabeyo thurwa madongo manegero nyaka ndeini mag lam madongo. Jogi podho te kawuono nikech gopgi romo kama. Banks peyogi. Ero kama na ahinya jolony mano FCPA Hesbon Omollo jalony weche mag uchumi gi weche maler ahinya kama ahinya kuom wapati to gi kaka nyalo timo moro matin dugo bro ni weche manyien kik dhi mabor ahinya mane buch to